Hoi moranya kwa Ramogi kamora mora maintiere machiegni weche manyien mag ang'ichwelo kabene magi moko weche maomiyo pek. I repeat, take note that on 20th March of 2023, we have a date with destiny in Nairobi. Riwruog Azimio la Umoja koro yawa yanga chenro mag bago ng'anyo e pacho ka mar kwedo tend Kenya Kwanza. We'll be sitting very soon to discuss on what we have, or what we call development policy operations, where we expect to get $1 billion to come. Piny owacho koro menyo yor kawo hola kowuok e bengi mar World Bank mar reso nengo ngima ma oridore. All health workers in Gere Valley must move out. All the facilities must be closed. Luoro nitie ni jochiw thieth e gwenge ma arita orochore e North Rift dhi dar nikech liet mar monj ma kinde ka kinde. Machiegni nyaka Ramogi waiko ni mathoth kowuok kuom chenro mag ng'anyo ma Azimio bago e pacho ka nyaka e weche go mag arita kwe bende koro kelo ng'ikruok e chenro mag yore thieth e gwenge moko e pacho ka. Nyinga Simfrozo Kinda kikwi wil moki oronwa ote na bama nari adek au cheno nono kata nyalo yudo wakanye mbui mag oganda kamotingo Facebook, YouTube, kachiel koda Twitter. Jaloko marwa Belinda Adhiambo. Koro en gimo yangore ni riwruok mar Azimio dhi bago ng'anyo e pacho ka mangima e mano magiwacho ni en duoko loch e lwet jopiny. Magi oyangore kinde ma jodito mag Azimio olando ni gichako ng'anyo ayanga. Azimio chano ng'anyo maduong' tarik 20 dwe ni mar sundo piny owacho. Chris Owino lerono mathoth. Fellow Kenyans, starting today and now, hereby declare the official start of a countrywide mass action for the following reasons. Ma en lendo ma jopiny kod johera mag Azimio osebedo karito gi siso kuom ndalo bura mokalo bang' piny owacho mar Kenya Kwanza dino itgi ne dwaro magi. Jodito mag Azimio ochung' kar tiendgi ni thuolo oromo mar jopiny kawo okang' bang' piny owacho mar Kenya Kwanza rem e winjo ywakgi. To restore the dignity of the Kenyan people and to put back our country on the path to prosperity, this illegitimate regime must go. Ogai mar Azimio Raila Odinga omoyie piny ni piny owacho mar Kenya Kwanza koro motelo ne jo Kenya bang' tamore duoko piny nengo chiemo, osuru, rwako chiemo molos kod lony manyasani kaachiel gi pogo thoth lemo mag telo ne dhoudi manok e pacho kae. And to restore the dignity of our people, Mr. Ruto must go. The importation of genetically modified organisms, GMOs, by Ruto and company is a scheme to destroy the country's food basket and to make Kenyans slaves to the American multinationals while enriching his cronies. Riwruok mar Azimio koro kwayo jopiny, jopuonjre mag mbalariany, jotije mag piny owacho kod jo ohala mondo riwre kodgi e chenro mag kelo lokruok e pacho kae. Subject to the constitutional provisions that give the people the power and the right to peaceably and unarmed assemble, demonstrate and picket, we are calling upon our supporters to action. We have no more patience for the illegitimate regime of hypocrites and fake humanitarianism. We begin telling Ruto and Gachagua that we can't keep living on false promises. Tielo mogik mag ng'anyo mag Azimio dhi bedo chieng' wuok tich tarik 20 dwe mar adek e bomani maduong' ma Nairobi. Take note that on 20th March of 2023, we have a date with destiny in Nairobi. Gikone to riwruok mar Azimio la Umoja oduong' ukot kendo kwayo johera magi mondo ugoko karomgi tarik 20 dwe mar adek higani e ng'anyo mar tipo e bomani maduong' ma Nairobi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nya Chris kuom lipodno ka wadhi nyime ni od bura koro dwaro ne jago budget Margaret Nyakango timne nonro e wi omenda maromo shillings bilion 15 manyocho koni ne opuodho kokalo e sund gi jodito e piny owacho mokalo.
Komiti mar weche omenda okoni kata odoko ni ne ochune mondo mi opuodho omenda makamano ne en kod ting' mar timo gima chik dwaro. Walter Nyambaga nigi ler. Nyim kamiti mar od bura marango ng'ur mag oganda jo Kenya, jatend riwruok makedo ne ratiro mag jonyiepo Kofek, Stephen Mutoro, okone kamitino mondo okaw okang' mar chik ne jaga bajet Margaret Nyakango to kod mane en jatend migawo mar omenda Kuro Yatani maduto ne jopiny omiyo ting' mar rito omendagi. Almost all cabinet secretaries, almost all ministers have gone through there. They have been involved in certain scandals here and there. So it's not news, but the people who bear the greatest responsibility for the Ukuru Nyakango scam are actually those two gentlemen, the gentleman and the lady. That I would want to defend anywhere, both within the constitution and the fact that, Madam Chair, when did it happen? That was August, probably a day before elections and what have you. Where are we now? We are on probably 9th of March. Mutoro okone kamiti od bura ni Nyakango ni ogolo duonde kasa odeko ni mar ne owinjore ogotho thurio kapok weche okethore. What the first place should have run to is to her own house. She would have left the job. Please tell her she should have rent to her house. She should have rent to her house. She should have left the job. There are certain jokes that you should not even expunge from the record of this house. Which duress? Were the police stations closed? When you use a WhatsApp message, is it equal to a gun? Number 4, did she report that duress after that? Number 5, did she resign? Number 6, did she want to verify whether Ukuru was lying that he was conveying the message of His Excellency the President? Jatelo dwaro ni mondo kembe mag saga mag piny owacho bende koro gogi kogno ni mar kanyo ema mibadhi otime newa. So you still maintain that there was collusion between the controller of budget and the then cabinet secretary for finance in the loss of the 55 billion. We have the fuel subsidy of 27 billion that we all know has had a lot of question marks. We have the issue of, Madam Chair, SGR, Nairobi Expressway, that has been very costly to the public, that requires such a kind of thorough inquiry. Kamiti no koro ni kod ting' mar dhi loso report kendo chwalo ne od bura mondo twagie. We will look into the matters that you have raised keenly. We will ensure that no shilling in future, according to our report, will ever be lost. And even if there is need, we will recommend it to be debated in the House. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jochiw thieth e gwenge ma arita orochore nyandwat mar hoho mar okak chal manyalo jwang'o tich kendo dar kadhi e gwenge ma arita nitie kaluwore kod monje makoro jokuo jamni getogi. Kaka George Bati leronwa magi timore kinde ma jatend migawo mar arita e pachoka Kithure Kindiki olero ni apedha mar kedo kod jomaundugo itayo kod obila. Monj ma itimo kod kweth mag jokuo jamni e gwenge mag hoho mar okak koro medo kelo midhiero maduong' e weche mag thieth e gwenge mag Kerio Valley e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Ka lakteche matie gwengego nyisi mondo dar kendo lor kuonde mag thieth kaluwore kod monj ma jomaundugo getogigo. And today I want to declare here that all health workers in Kerio Valley must move out. All the facilities must be closed. Magi timore kinde ma jood bura mag kaunti ma Elgeyo Marakwet okalo twak mayango kuo jamni kaka tim njore. That Parliament come up with a long-term solution to banditry in Kerio Valley, Elgeyo Marakwet County. Will as many as of similar opinions say aye? Those of the contrary opinion say nay. The ayes have it. E twak margi wi twagno manyochwal kod jatend kweth mathoth e od burano Stephen Cheruyot, MCS go wacho ni ok gibi yie mondo jopiny omed wito ngimagi kendo koro gidwaro mondo od bura mamalo oketo kenge mag chike mayango maundugo kaka njore. Banditry is killing more people, more than malaria, more than COVID, more than HIV combined. All these diseases have been declared as pandemic by our country. We also wish to declare banditry as an act of terrorism. Kosingo ni piny owacho ikore mar yweyo peparithe ma jomaundu kendo jokuo jamni nyandwat mar hoho mar okak. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki olero ni apedha ma ikedo godo gi jomaundugo itayo kod obila ka jolweny to konyogi akonya. That operation is a joint operation led by the National Police Service with the assistance of KDF. E kinde ni ma jomaundugo osieko kod tim mar monjo jotich piny owacho koting'o lakteche. Penjo en kaka koro ibiro konyo jopiny matuo e gwenge makono poni ute mag thieth ibiro lor. George Bati, Ramogi TV.
Kapod wantiere weche mag arita en jatend migao mar arita kwe Ngire Kithure Kindiki okone oganda jo Kenya kod jo siasa mondo chiw luor ne apise mag piny owacho ahinya to tisende mag obila. Kindiki wacho ni chik mager ibiro kaune jogo machano donjo e tisendo obila ka tiyo gi agoko kendo e tok chik. Kindiki olero ma bang' ka jatend Azimio la Umoja gi kweth mare nyocha chopo log tich mar okwach kich kama nyocha gi idaye dho mane en jatend migao mar arita Fred Matiang'i. DCI invited Dr. Matiang'i to tell his side of the story by way of recording a statement as a matter of due process and procedure. I confirm to the country that the entire investigation process in this matter has been carried out with utmost professionalism. Any person, regardless of their rank in society, who even attempts to threaten to forcibly access security facilities or intimidate officers on duty will be dealt with firmly, ruthlessly, and decisively in accordance with the law. Nok mar jopuonj kod klese gini moko kuom midhiero ma pod okwako chenro mar somo mar junior secondary. E kaunti ma Migori, jokanyo sekta mar somo medo ywak ne piny owacho mondo mi owuog oko mar somo secondary no ma adundo ma pod ok omako mach kaka owinjore. Jojuma miwa ler mar wachno. Romo dwa chielo sekalo nyaka ne chenro no masomo junior secondary school chakre pacho kae. Chenro ni masomo dhi nyime e skunde malom 700 e kaunti ma Migori. Kata bed ni odhi nyime mokum jokanyo e sekta no masomo ma oting'o jonyuol wach midhiero mathoth kod pod okwako chenro ni masomo. Subjects mane school mowinjo bed ni gi cover ok dhi maber nikech jopuonj. Puonj bose puonj gi dichiel nyaka ne gi yaw school. Mangiso ni koro waonge gi ber mar somo manyasani mane sirikal okelo. Wan gi japuonj achiel to nyithindo gin 45. Nyithindo go som gidhi e skul to gitugo. Jumbe 5 japuonj to mana achiel kende. To subject mipuonjo onego bed subject 13. Ka sirikal ok nyal somo masani to giweye mondo gidogi e system machon mondo mi nyithindwa odhi sikul. Skul primary mar Migori machendo no masomo junior secondary dhi nyime nitiere ko jopuonjre malo 300 ma okete klasi 5 kabeni nyaka sani mana jopuonj 7 kende emosore skul ni. To e skul primary mar Muslim mantiko jopuonje go malo 50 mana jopuonj 2 kende emoseur mondo koro puonji e junior secondary school. Jarbra Mawendo Walter Wino wacho ni piny owacho ka okalo kuom migao masomo ne orem keto kenge makare kapok chenro ni masomo koro chakore. Ni sirikal neno ni ne okoikore, ne okobedo gi ikruok malong'o e wach mar accommodating jogi. Nikech inwang'o ka ochakore ni kata schools monego bed ni gidhiye, moko inwang'o ka infrastructure richo onego bed ni gero. Moko nyose bedo past ni nyithindo gi nyalo dhiye to gin kuonde minwang'o ka kata udi kata gik monego bed ni gisome onge. Owino ne oriko wuoyo e kinde mano chiwo omenda mar somo kata basaris maro $35 ni jopuonjre maloyo 5,000 e gwego Mawendo. To pesa ni okoromo. Wadwa kwayo sirikal ni mondo oting'nwa malo pogo pesa mar CDF ni gimed allocation madhi ne basari nikech sama wantie ni en just about 35%. Jokanyo sekta no masomo wacho ni girwako somo no ma CBC kata kamano gombo margi en ni piny owacho koro ket gima dwarore mondo kodhi nyime e yono makare. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Nyako Ramogi en wach ma bende pod kelo chochni mathoth kaluwore koda somo mar skunde mag sekondar ma adundo ka gi kinde ni to jatend migao mochung' ne weche mag somo Ezekiel Machogu to wacho ni somo dhi kare e skunde mag junior secondary. To mana kaka Judith Omondi lero, Machogu ne ochopo e nyim komiti mar Senate marango weche somo kama ne oduokie penjo mathoth moluoro somo mar JSS kod kit somo mamoko. Endo achiel nyaka ne somo mag junior secondary chakre e pacho kae. Ng'uro osebedo ni somo ok ber ahinya e thoth skunde nikech nok mar jopuonj. Kata kamano,
Jatend migao mar somo koni somo dhi nyime skunde duto mapacho kae. Teaching is going on in each and every primary, junior secondary school in the country, where we are also having a committee to deal with that problem. I say this particularly on science. Ndalo ariyo mokalo riwruok mar jopuonj mar Kuppet ne ogolo paro mondo mi somo mar junior secondary dwok nyaka e skunde mag secondary. Wachni Mashogu orucho oko ka okoni gin siasa mag riwruok mag jopuonj mar yudo jokanyo mathoth. Mashogu ne los e nyim komiti mar Senate kuma ne odwoke penje maluoro somo mag junior secondary, arita mar jopuonjre skunde ka achiel kod medruok mag skunde mag ji giwegi kaunti ni ma Nairobi. Each and every union wants to increase their membership. If it is Kuppet, they want their membership to increase. If it is KNUT, they also want their membership to increase. Riwruok mar NAT kata kamano to chung kar tiendgi ni dwarogi mar weyo jopuonjre go e skunde mag primar en paro maliw ma ok owinjo loki. There are 31,218 primary schools, public primary schools in Kenya versus 8,933 secondary schools. This means that in the spirit of 100% transition, the best place JSS can be domiciled is in the primary school section. Ma biro e kinde ma skunde pod rito omenda mar mobilion 9.6 ma owinjo chwal somo mag junior secondary e skunde duto mapacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV. Tok lipot mar Judy Nadon mondo wakao ywe machuok kaka waduogo biro kanyo koda weche mathoth kamotingo twa kod gavana ma Kisumu Mano Anyang' Nyong'o. Ano ka bende ote medo molo kanyo ka Ong'wena Elias wacho ni Simfrozo Kinda anene achiel kachiel kanyo kan paw ndege kadem koni wan ka babo wacho right to right to ko wacho left to left. Koro kako luongo ng'anyo no en ng'anyo makamano Emma William Ruto nyalo winjo. Ero kamano ahinya kuom oro ote machalo kamano kik idhi mabor pod wan gi weche mathoth e chenro mar Ang'ech Welo. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 085 40 38 Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. When we started the interview at about 30 minutes past 9 on a Wednesday, then you could see the level of preparedness in that you guys the had. team. Yes. It was then the following day that I received the call that entirely changed my now coming to Royal Media Services. Mm-hmm. This coming at an election time, the demand will be huge. It's going to be insane. And immediate deployment to the Bomas of Kenya, that is the National Tallying Center. Yes. All eyes were nearly there. Yes. Prayed for it. Mm-hmm. Therefore, and happy that I am where I am. Catch this and riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, on Citizen Digital app. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya.
Machiegni kendo Ramogi wadhi nyime koda chenro mar ang'ich welo ka gavana mar kaunti ma Kisumu Ngire Peter Nyang'nyong'o sani ni thuolo mare mar ariyo e tayo kaunti no. Jopiny ma Kisumu yande omiye thuolo mar tayogi kendo kuom higni 5. Singo manochiwo e kinde kampen mokalo koro sani chako non ka bende gisechako chopo kare e thuolo no makoro e odweche 6. Jafwambo mar Walter Nyambaga goyo mbaka gi Nyang'nyong'o e wi telo mare kendo ma e lipot moikonwa. Jakora Mgajwang kaka ne wasingo ni obro bedo wang'u mar menyo kit dongruoge madhi nyime counties mag moluoro alwora mar dho wadh nam Lolwe. Wasebedo kwa gombaka kod governors opogore opogore kane wachako kod county na 44 men Migori county, Olwar Homa Bay county na 43, wedo thuolo mar chikruok nyaka county na 41, odiochieng' ma kawuono wan e county na 42 mabende otelne kod Profesa Peter Nyong'o machiegni Ramogi TV. Erokamano Walter kuom chopo mondo gombaka. Amora ahinya gi gomba gi Ramogi TV nikech gitimo tich maber mar kelo milombo ne jopiny gik matimre e thurwa ka. Erokamano. Erokamano gavana, ka koro warango mana weche mag dongruok, wachak gi yore motudore kod ngima dhano, health. Osefwenyore ni nyaka chop seche gendi isebedo kichwalo dongruoge mopogore opogore to jopiny neno ni seche moko pok ochopo kare. Isego okenge mage e ng'iyo ni to otanda oyudore kar thieth ma Jaramogi Odinga Hospital to be yath nitiere, dakteche be nitiere. Kar thiedho ji mar Jaramogi Odinga Hospital wasetimo tich matek ahinya. Kendo sani kidhi Jaramogi nitie ji mang'eny mowacho ni kata gitero jotuo e osiptande mag private to afadhali gitere gi Jaramogi nikech irito ji maber, otendi nitie, laktache nitie. Samoro nyalo yudo ng'at moro matiyo kata Jaramogi ka oluong kamoro nodhi oti. Omiyo nyalo bedo delays mag a few days kapok onene. Omiyo wadwani jothuru ong'e ni watemo matek ahinya kendo sani wagero cancer center maduong' Jaramogi, wasetudo gi jo-Russia moko bedo kendo kelo rieko maber mar thiedho ji kuom tuoche mag cancer. Kaka gikelo gimoro kanyo ni proton therapy center. Mwasewinjore kodgi kendo tich biro chakre dwe mar 4. Omiyo ok wanyal wacho ni wasetimo gik moko duto. Kidhi osiptande matindo kaka dispensaries and health centers level 1 and 2 kanyo. Dispensary tindo kwa ng'eny ahinya, tindo watero bedo gi health centers. Tindo samoro ekech joma tiyo to wan go to samoro ka yath pok obiro moa KEMSA tijan tie period moro ma yath ok ng'eny ahinya kuonde go. To en nikech en e piny ngima mar Kenya kaka olos gino kaka yath biro samoro yudo ni ji okawo yath mang'eny to pod biro omiyo nitie shortage moro matin. Gavana, e gwenge mag Ahero jopur mapuro michele ywak ni gionge kod chiro moro malong'o. Nyocha kapok odeko to winy koro chamo gigegi mawuok e puodho. Bende tend county ma Kisumu oseloso lai moro malong'o mar rakruok kod midhiero ma jopur kale. Kidwoko penjo no, bende chak ilik ni to bende chwalo mbolea ma koro miyo chiemo nyalo yudore kowuok e puothe. Osego okang' maket kod maendi. Dhi chalo nade mbele ka? Michele purre mang'eny ahinya Nyando Basin. Ahero kuonde makamago kata na Gemrai kuonde makamago michele purre motegno ahinya. Kendo michele ng'eny. Lakini chiro mar michele mosebedo gimoro matek nikech yande ok wan gi mashin maduong' manyalo rego michele ka jopiny otere tichulo jopiny aching' ka gitero michele. Koro nyiso waseng'iewo mashin moro mar rego michele ng'ona mill, rice mill. Manjo ng'iewo $30 million mwasekete kama irrigation board nitie mwasewinje gi jo irrigation board kako biro ti. Sani koro wadwa miyo jopur hawi kendo thuolo mar kelo michele kanyo tirego to gin ka gichopo kanyo mag michele go sepim to gikawo pesa gidhigo. Waneno ni wach mar mbolea nitie weche ariyo. Mokwongo nitie mbolea moro mar nyalo loso kende composite manyiwa kata konyruok gi mnyaga mar dhok. Iwinjo kata ikawo kise ng'ado cham tiketo tiloso compost. Mago gik manyaka puonj ji ka onego par ni kidhi ng'iewo DAP e chiro ni mane mbolea monego itimgo. Samoro kata DAP ne ok nyal timo maber ahinya. Omiyo nyaka koro sani wabed gi mbaka gi jopiny ni kwaketna ni mbolea moa e chiro ming'iewe mobedo imported mbolea kende to wabiro thagore. Nikech samoro kata lowo wan go sani mbolea no ok nyal tiyo maber ahinya.
omiyo nyaka bed gi jotelo kendo jomong'eyo manyalo pimo lowo to wacho ni kaeri mae gimonego gitim. Gavana, kapod wan mana e kar chung' od bura ma Nyando, gisebedo ka giywak ni ka koth ochwe mang'eny to oula ywerogi. Bende nitiere okenge moko moseketi mar loko pige giendi mondo okonygi owuon, mok ni giywak kinde ka kinde. Gima biro konyo Nyando Basin kuom wach mar ka koth ochwe to lowo ywere dhi e nam kendo puothe kethre en ka Suru Coin Multipurpose Dam oger kaka nosebedo kichane kochakre higa 51 ka wasungu pod nitie nyaka sani. Koro kar nipwe yiero lowo to wabiro konyre gi pi kuom timo irrigation mondo okony puothe. Pi achiel nogono ibiro konyre kode mondo ji omodhe. Nonyiswa ni chiro dhi operate kendo kik wabed gi wasiwasi moro amora mar kiawa. To sani wa regret gimomiyo nokelwa e chiro ka. Gavana, gedo mar chiro ma Ouru omwonyo omenda maromo $600,000. Jopiny ni kod geno ni tok rumo to ginyalo dok kumoro ma gin bende gipango e mwandu margi. Giywak ni seche moko kaunti pod ni kod achiel ariyo adek moko mitimo. Iwinjo wuona, aloso krom yongo. Mone gitim idhi kuro mondo ine gima timre. Alosa ne pok oromo yongo. Jomiwinjo ywak no. Ji adi masani loko ohala Uhuru Business Market. Dhano tara gi gana. To jomoko moko yudo matin nok ogitimo gima ne dwaro ni tim. Ne wadwa ni wanyiso biuru mondo pil application. Midhi go kuro. Ok yoro ka ni ndonje e chiro ni dhi uso gik moko te. No, macha chiro mopogre. To ywak moro nitiere kaendi ni nitiere kaka le moko matindo tindo tamo ji nindo e dier boma kaendi machalo kaka chwarni. Be wach makara chalo kama osechopo iti. Ing'eni okura achiel ema ketho ring'o. Kata kudni achiel ema ketho ring'o. Tende moko matindo tindo moko bedo mopok oyudo license maber. Itimo ni informal hotels. Maka ji odhiye ka ng'ato biro kata ji ose complain ni nitie chwarni. Koro manyiso jo public health mondo dhi odwaro tendego. Ing'eni dala be kidaki nitie nyithindo moko manyorre. Moko ok dwa dala kachana. Mago be nyaka bedie. Jomoko dwa ja kachana go ema ketho gik moko. Kudni achiel ema ketho ring'o. Kopo ni mach otimore to gari manyalo chop maber mondo neg mach. Ema miya wacho nitie gik moko ne watim miluongo ni urban renewal. Ing'eni Roma ok noger e dala achiel. Yes. Wasebed na serikal ni 5 years. Yes. Ok inyal timo everything. Pesa bende ok ng'eny. Koro nyaka watim gi kaluwore gi chenro mar timo gino. Wan gi program mar urban renewal. Affordable housing. Mago gik mwatimo. Gavana, ni keto ayanga ni igombo ni mondo chudo kata choko mar osuru e kaunti ma Kisumu obed manyasani. Isego okang' maromo nade to ichoko pesa di? Sani pesa machoko Kisumu ka in terms of locally collected revenue en gimoro between 1 billion and 1.2 billion. Ta nang'eni manyalo choko kata 4 billion. Emomiyo sani waketo gimoro ni revenue board, Kisumu revenue board. Ma wabiro kete joma ong'e gigo. Mabiro konyo choko rent. Kendo wabiro timo maber ahinya mondo valuation mar role marwa obed tamam mondo watigo. Gavana, ka jok ma timo gimiluongo ni pur mar rech obedo kod midhiero kod reche matho e kuonde gi magi timo e dongo rech giendi, to ni singo negi ni kaunti biro neno gi wang' moro mamuol kendo ibiro go kod gi mbaka. Bende nitiere chenro moro ma koro seketi mar neno ni kata mana rech mawuok Kisumu kaendi nyal kelo yuto ne kaunti ma Kisumu. Kata nyoro ni nyan gi kambi moro ka ofisa ka madwa kelo chiemo ni joma pidho rech, chiemb rech. Kendo dwa nyiso gi kaka onego time maber. Manyase yoro gi kuom jopur moko mag rech manie dho nam matimo gimo cage fishing, cage farming. Koro nwayudo ni gimomiyo rech notho. Joma nigi cages go noketo cages machiegni ahinya gi dho nam kama pi rep iwinjo. Koro ka sama liet manie nam odhi malo tiyudo ni gimoluongo ni oxygen muya mwamodho kata mwayweyo kata rech bende yweyo mondo obed mangima. Koro oxygen dhi piny omiyo rech notho nikech oxygen makanyo no dhi piny. Koro sa miyo gi rieko ni kudwa timo gino teru gini mabor gi dho nam. Onyis gi bor kaka ne oter gi e nam mondo gibed mana ka kuonde nam obet maliet ma oxygen odhi piny to ok noneg rech. Mano gima nasema to wan bende watimo gi
gimiluongo ni compensation mar kanyo. E weche mag ECD gedo kaachiel kod chwalo kata mana sir kowuok e apisi mar gavana, bende nitiere omenda moro misebedo kisiro go rowere man kod gombo mondo som, kiteno wachno kod dongruok maro mar ECD? ECD ting'e ni en tij jo county kendo wakawe mapek ahinya. Kendo kanyo ECD kata ne ECD ma private, jok mantie gi private ECDs mago wadhi irgi kendo wanyiso gi rieko mar bedo gi ECD maber. Omiyo ECD to dhi nyime maber ahinya. To mar ariyo kwawe ECD wan ga gimoro base bursary, miyo nyithindo madhi e secondary school pesa. Wang'e ni secondary school ok en tijwa, en mar sirikal. To kapod nitie nyithindo moko dhi e secondary school mok nyal, nyaka wabed gi aput moro matin makonyowago. Kisumu ka ni koda apisi miluongo mopuodhi mar Kiwasko, to nitiere oganda moko maseche moko pod kata mana yudo pi midhiero, to bed king'eyo ni pi ema nyalo kelo tuoche moko machalo kaka nyaldiema gene. Bende jo Kisumu ni kod pi maler? Pi ng'e ni migawo mwasekawo motegno ahinya. Kana donjo ka wach mar pi ne lich ahinya, to pok watieke. Ang'e ni nitie kuonde moko ma pi mar freji ni pok ochope. Kuondego watemo time boreholes. To ang'e ni kuonde moko ma kata pi borehole pok ochope. Wang'egi kendo wan gi mpango mar timogi kaka watimogi sani. Sani 75%, atamalo 75 joma ni Kisumu County nigi pi. Gavana gwenge mag Seme, Nyang', Makuji, te gwenge mago ma wuok gwenge mag Nyakach, nitiere ywak ni rao bende ng'ado rowere. To kichikori Akingli kaendi, Bimbe, Geyo Ng'eche, bende oolo ji kod oporo. Ere kama koro jogi dwa chike wigi? Giwacho ni gavana oling'aling'a. Gavana ok oling'aling'a, gavana ok en Nyasaye. Niwinjo? Jogi nochwe gi Nyasaye, by the way. An ok nachwegi. Ong'er. Rao. Ema noketo gi kuondgo. Ni Nyang' in dagi e nam. To dhano odhi e nam. Nyang' kony achami. Iwinjo? Ong'er noketi e bungu. To bunge tinde onge. Dhano obeto bunge te. Koro ong'er kone oduma mipidho ni ema wabiro chamo. Iwinjo? Magi luongo ni environmental problems. Matimre Kenya kote. Kae kende. Kidhi e nam titang'. Ni ka nitie kuma modak kama Nyasaye ema nokete ka. Bende bedo ka ochieme ka e dalane. To in ichopo ni idwa time gige moko. Obiro radike kia. Gavana in e jathek kind lweny makoro ntiere kind dhano to kod jokale. To ema nyiso dhano. Emomiyo adwaro nyiso puonjo dhano gimonego gitim. Kik ikiny rao. To kik ikiny Nyang'. Kidhi e dho nam tang' mok dalani. Ting'eno ng'eche gi Bimbe obarowa nikech gine ni bungu mane gidakie ne wadhi wabeto mwaloko puothe wan dhano achiel. Iwinjo? Koro anyiso dhano ni gima watim sani kineno ko ng'eche kata Bimbe thagi tiluongo jo wildlife. Kinde moko nadhi makawo rabolo akete dala ma wagole e puodho to wadhi e puodho kwadwo ong'erne gi pati maduong' kabisa witre gi giko. Isetimo dongruok ma chopo kanye weche mag gedo mag apaya? Nikech ok wan gi pesa mang'eny ahinya mar keto lam, koro watimo gimoro ni maraming. To ka itimo maranadi, ka koth obiro maduong' to nyaka bed affected. Koro nwachako gimoro ni road maintenance teams, jo apida machon ka. Mwatuen nyithindo moko wamigi kwer, wamigi opawo, wamigi wheelbarrow, to kendo wanyisogi kama ka gitiyo to maram ikelo. Kwatuen nyithindogi kapo ni yo okethre ni pi oywayo, to gidhi giloso moko budho mondo yoro kik bed maricho. Kendo wasechako program moro mar timo tamaking. Koro wasechako gi experiment achiel madhi nyime maber ahinya koa namba Kapiyo nyaka Ndere. Ibedo gavana mokwongo morwako welo mowuok e pinje ma oko, chenro maduong' ma kisungu dendo ni Africities, Kisumu kaendi. Bende nitiere dongruok moro minyalo siemo ne oganda ni ma obiro kaluwore kod limbe manotim ka? Koro nwakawo former agricultural show grounds ma Mamboleo. Molos pap manyien miluongo ni Jomo Kenyatta International Sports Ground. Mar ariyo ne wagero conference center. Bende in bende ipiri e weche mag pending bills kata gowi? Pending bills gima lich ahinya bwana. Thago nyaka nyoro. To an bende ayudo pending bills mar gavana manokwongo. An ok naywago dayo. Awacho okay,
single pending bills kuro wadwa timo turbim, wadwa cheke, mago mane mwachulo, mago maricho mwakwedo, tumudong kuro wayudo pesa nadi. Gavana, ote mari mugik ne oganda jo Kisumu. Aloso krom Yongo dwanone. Omiadwa ni kuche yudo thuolo bang' ma tubu ba e Kisumu County, une gik mwatimo marach be unyiswa. To mwatimo marach be opuo. To munene ni pod udong' onego watim bende upar ni wanyaka watim. Kech iwacho ka ni par nigi uru kata ng'e gima gitimo. Erokamano ahinya jo-Ramogi. Nyakora Jwang' ma ok e giko mar menyo kit dongruoge mosebedo ka dhi nyime counties magwa. Nimar ne wasingo ni wabiro elo itu kendo wabedo wang'u e dongruoge mantiere counties ahinya to counties mantiere alwora mar dho wadh nam Nolwe. Med mana kete kaendi nikech ma ok e giko. ber timo yaber kata bedo gi passion en ni ji biro neno nikech ibo loso gima okel wich kuot. E Yohanda ni mondo mi alandre dure gi loso gik miloso mabeyo maywayo wang' makata ka ng'ato biro buchiemo to yudo ka chiemo tedo mamit. Ohala ber nikech ka ine ohala inyalo set the pace for yourself. Vuka to Airtel Money. Aje judges. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Utume Airtel to Airtel for free. In 2011, I decided that I was going to have vasectomy. A lot of my friends, when I tell them, oh, I did vasectomy, and they're like, wow, it looks like you're impotent. And I'm like, no, I'm not impotent. The only thing they do in vasectomy is to close up the tubes that carry the seed. My advice would be to the young people who are getting married, sit down with your spouse and discuss all these possibilities. What if it doesn't work out? Can we go that road? Discuss it in advance. It's nothing shocking. It's a normal thing. It's a normal occurrence. It's a normal happening. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kenyans are winning big on sharpbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Sharpbakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Sharpbakey.com. Nyakaramogi erokamano kuom budho koda chenro ma ang'i chwelo nyaka kindene wadhi e weche mag ohala. Koro bad migawo mar omenda koro osechako kawo okenge mag temo duoko pek mar ngima, kama moko kuom okengego koro dhi chwalo Kenya mondo donje kawo hola. Mana ka Edwin Okoth leronwa okenge kaka jiwo teko mar siling mar Kenya kod golo omenda mag dongruok e kuonde od bura kata CDF gin moko kuom okenge ma igeno ni biro kelo fuong'ruok ne oganda. Goro mongirore migawo mar omenda Chris Kipto mane ochopo e nyim kamiti mar od bura mar omenda ne ogilo ni omenda mar $1 bilion mag Amerika biro yudore machiegni mondo resgo siling mar Kenya ma tekone osebet kadok piny. Meanwhile, also even as at the National Treasury, we expect inflows from our development partners. I think we will be the World Bank board will be sitting very soon to discuss on what we have, or what we call development policy operations, where we expect to get $1 billion to come. That should be, and there is other, and I don't want to reveal everything, but I just want to assure Kenyans, we are not sitting pretty. We are working very hard, and all should be well.
no panic, no cause for panic. Kata kamano, omenda no Kipto ne okolero ka ibiro kayo kaka gowi. Ka bende Kenya odong' mana kod thuolo mar holo gowi mar Roma siling bilion 587 kende. Our BPS talks about our debt being at 9.42 trillion against the ceiling set by Parliament at 10 trillion shillings. And therefore, with the deficit that this BPS is proposing, it is definitely not going to be accommodated in the current fiscal framework. But because that matter has not been brought to us, we do not want, Parliament is saying we do not want to anticipate a debate. But once that matter is going to come properly to this floor, to this House, to this committee, we are going to prosecute it perfectly and correctly for the benefit of Kenyans. Teko mar siling mar Kenya osebet ka dok piny ka opim kod dola mar Amerika, kama koro dola mantie thurka nyalo mana kelo mwandu mawuok e pinje maoko kuom matin e dweche 4. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.